Machiegni kendo nyaka Ramogi piny owacho jiwo tend Kaontis mondo okete mbui kata lony manyasani mondo duto meggi kaka yorno mar konyo chopo kare lek mag tiyo gi lony manyasani thurka ing'eyo nonro mag mwandu jopiny duto. Magi ne oyange kod jagoro mogirore migawo mochung'ne mwandu mag oganda kod rito nyinyo Cyril Odede mawacho ni ochopo kama koro tend Kaontis nyaka chiw nonro mag IFMIS kaka yo mar rito nonro mag oganda kendo kano makare nonro mag rombo mwandu magin godo. Kolero ni ma en kaluwore gi dwaro mar pen chike namba 149 mag arita mag omenda kod mwandu jopiny. Jatelo nowacho ni kinde mane ochiw mar kawo okang' makamano hik omenda mar 2026-27 osechakore kabende piny owacho biro tiyo gi mbui e lando thuolo mag orak mag gedo mag apaya kendo golo midhiero duto mosebedo kakelo deko ne pok mag orak. The broader context of our national public finance reforms. The journey you are embarking on is one that the national government has already traveled. The rollout of IFMIS fixed asset module. And currently all state departments have uploaded their asset data. This has been instrumental in enhancing accountability and transparency in the management of national government assets. We expect the same level of commitment and success at the county level. Why is this important? This is because secure ownership is the legal foundation upon which all effective asset management is built. And this is not to the counties alone. It goes up to national government. And the process has already started in national government. And I can assure you, as State Department, we are not going back. We must digitalize our asset register.